mar penj laktar. Ero kamana. Wan bende wamor mokalo mar bedo kodi wasebedo kwa wuoyo kuom tuoche mang'eny mamulo joma dongo, mamulo nyithindo, mamulo joma mine, mamulo rawere, to thothne wayudo kacha ni weche mag dangni mag paro e kamilonye to thoro mako oganda, obed joma tindo, obed joma dongo kata jogo ma pod higi ni e diere. Daktari, kauna dwani wakete maino kuom rawere kata adolescents kod tuoche mag dangni mag paro. Kawuono mano chenro maber, Ruth. Mokwongo chak ni rawera en ng'ama rom nade. Kata age group ma kawuono wada wuoyeni. En age group mochakre kanye. Raweregi. Higni gi chako kanye, to gik kanye, kaeto wadonje twak. Kawuono wadwa ng'iyo higni 10 nyaka higni 18, kata jogo mwaluongo ga ni teenagers. Koro wabro ng'iyo kaka mental health kata mana ngima margi mar obwongo nyalo chalo kod kaka ginyalo bedo affected, to jogo mabedo affected gin tuoche mage ma janyuol koneno kuom nyathine, kata mana ranyisi mage ma ka janyuol oneno kuom nyathine to nego beno chicho wacho ni kae nitie shida maka kamae. Ageno ni mane gino makawuono wabro ng'iyo. Omeja hera mar penj laktar, kawuono waketo maino kuom rawere, jogo mapod tindo higni 11, daktari wakete nyaka 20 ka, nyaka higni 20 ka. Oseyudore ni group ni nitiere kod chandruok mang'eny ahinya mag dagni mag paro, mak mana ni kaka joma dongo thothne wathoro penjo ni nyathi matin atina ni ma samoro pod en e college, nyathi matin atina ni ma pod samoro dak gi jonyuolne, ipidhe, irite, en ang'o madango bene kod dangni mar paro. Daktari, age group ni nitiere kod dangni mag paro, tuoche mag dangni mag paro? Age group duto nigi tuoche mag dangni mag paro, kata mana mapok ochopo e higni mar 10, lakini gin mopogre opogore. Ka abro kao dakika mar 1-2 mondo break down. King'iyo nyathi ma koko chako dhi sikul nyako chope higni, nyathi chako dhi sikul, I think apani tinde kata mana ja higa 4 cha osetere baby class. Koro kichake kata chande mostly kata ng'enyne ibiro yudo ga ni nyithindo ka gin gi gigo mwaluongo ni neurodevelopmental disorders, manyiso ni mago gin tuoche mag dangni mag paro ma affect nyathi kaluwore gi dongo mare. Mang'eny moko bende niga gi intellectual disabilities, kata mana tuoche go ma japuonj nene klas kata to wacho ni nyathini en gi tuo ma kaka nene ni somo tame, okonyal ndiko maber, okonyal mako wach ma japuonj wacho kata chande. Nitiere jogo ma nigi tuoche go kaka mana ADHD kata mana autism. Gigi duto gin gigo machando paro kata obwongo, lakini kaluwore gi age group mar nyathi cha chande, iyudo ka mago e tuoche minyalo timore nade, minyalo kete lweti miwach ni mae kamae nyathini nigi shida makama. Kwa bire age group ma wada wuoye kawuono ni nitiere kidienje mang'eny mag tuoche mag dangni mag paro ma nyathi nyalo bet kata nyalo experience e age group no. Mokwongo wabro ng'iyo tuoche go mwaluongo ga ni emotional disorders, manyiso ni mago tuoche ma affect mood mar nyathi manie higano kata mana 10 nyaka 20. Emotional disorders manyiso ni ang'o momiyo wacho ni nyathini nyalo bedo gi emotional disorders. En nyathi mosedongo kendo ng'eyo gino maber gi gino matimore nade marach. Ong'eyo surrounding mare kaka chalo, kendo en gi feelings mose develop maybe gi osiepene kata mana gi japuonj kata mana gi janyuol. En ng'at moseng'ere. Koro nitie gigo maka opitiae tinyalo yudo ka nyathino ochako bedo gi gigo mwaluongo ni emotional disorders. Emotional disorders mwanyalo ng'iyo e kidienje chande ginyalo bedo 2. Nyathini nyalo bedo gi stress ma kelo tuono ma waluongo ni depression. Nyathino bende nyalo bedo gi anxiety moro manyalo make. Koro kwa chako ng'iyo gi anxiety kaka wachono, nitiere gigo ma anxiety en buok mar paro masaka sa ma ng'ato yudre ko nyalo ga panic. Gidongere wacho ga ni ng'ato panic, oonge gi kwe. Nitie gik mang'eny mamiyo nyithindo, especially generation masani wantie ni, nyalo miyo okos okato bed maonge gi kwe. Anyalo ng'iyo achiel kuom gi ma waluonga ni social media. Social media gin gigo kaka simu, TV.
koro yudo ka nyathini oketo mana okawo picha moro goyo oketo e WhatsApp status ne kacha chande to onge ng'ama o complimente nikech at this age group nitie gima luonga ni compliments and validation they really matter to this child. Gidwaro validation. Gidwaro validation. Odwaro ng'at manyise ni you are beautiful. Odwaro ng'ama nyise ni you are a handsome boy. Odwaro ng'ama nyise ni law mirwako no lawno ndisi ineno. Koro sama nyathi okoyudo that validation from friends kata mana janyuol iyudo ka gino kete pache ok tulia to samoro wanyalo neno ka gima en gimo matin ahinya to magi e gigo ma accumulate tiyudo ka nyathini nyalo ga chako bedo ng'at ma oluor kata mana keto pichane e social media kacha oluor timo gimoro nikech self esteem mare cha dhi timore nade to mano bende nyalo kelo depression nikech ok en ng'at mojiamini validation nikech oneno kotemo to okoyud validation moro mano dwaro no ero koro yudo ka mago gik manyalo keto nyathino e anxiety. Social media no kwang'yo age group mwawuoye kawuono no social media no nego bed ni ing'iyo ahinya nikech nitie gik mang'eny kata onyalo keto picha ne kacha chande to ng'ato dhi yanye kata ng'ato make comment moro marach kuome. Ing'e ni ikwani wan wanyalo deal gi negative comments samoro bi ng'iye to be ok chalni kata mana wawach kata in samoro tich mitiyo kata ng'o iyudo ka tiji chande en ng'at ing'iye ahinya mantie gimo mako timre marach matin chande to muoch mang'eny ahinya nitie kaka in gi iki kata gi kaka isedongo inyalo handle that situation. Nyathi matin chande en pod en ng'at ma waluongo ni oyom pok otiegre ahinya koro negative comment moro matin komiye social media kacha chande kata mano osiepene nyalo miye e sikul iyudo ka mano nyalo kelo shida. Mago koro gin emotional disorders ma nyalo affect nyathino. Mar ariyo wanyalo ng'iyo gigo mwaluongo ni conduct disorders. Conduct disorders bende abiro chiwo gi ariyo ka wadhi. Conduct disorders gin gigo ma kata mana tuochego kata mana ranyisi mineno kuom nyathi tineno ka nyathino behavior mare kata mana timbene galagala gin timbe magalagala. Achiel kuom gi conduct disorders nyalo miyo ng'ato obedo ng'at ma authority oko respect jonyuolne oko respect jopuonje. Ka wach ni en nyathi manie high school iyudo ka en nyathi ma high school kacha gine jok ma chikre fence gidhi oko gine jok mong'ado fence mara ni duty mo migi cha gitimo nyithindo go nigi problem. Mano nyathi maka that behavior koko yudo counseling kata mana hocho manyalo konye gi that problem to en ng'at ma kowuok oko mar school makoro chopo age mar ng'at maduong' cha to onyalo tendency mare moro mondo bi o develop criminal behavior ni malo. Koro gin ranyisi manere ga kapod ng'ato nie kiwango mar age no. Ot kata kiwinjo kata kako odwoko janyuol kata kako wuoyo gi janyuol ipenjri ni to to nyathini chirni oyudo kanye. Mano shida to mago gin mental health issues monego bed ni bedo addressed. Kapok awuok e conduct disorder nitie gima adwa wacho to en puonj kata mana warning sign madwa miyo jonyuol nikech an awuon atiyo gi teenagers mang'eny sana e yor tich to nitie gima seneno ni samoro keloga conduct issues. Iyudo ka conduct problems samoro en an act of defiance. An act of defiance en gino ma nyathi timo mondo wang' iyi janyuol kata mondo prove ni nitie gimoro mane timo kuom nyathino mane nyathino ok timre nadi mano ok odonjo ne nyathino maber. Achiel kuom gigo maseneno sana en nyathi ma osetieko form 4 to koro dwa donjo e college to janyuol nyise ni dhi tim law kata dhi tim medicine kata dhi tim engineering. Nyathini interest mare nitie music kata music engineering kata interest mare odwa timo medical engineering kata odwa miel. Lakini samoro wawachoga kaka psychologist ni janyuol dak ngimane through nyathine.
Manyiso ni an janyuol nadwa bet daktari. Lakini nok abeda ng'owa daktari. Anyuolo nyathi, koro nyathi ema dwa ni mondo achune mondo beda ng'owa. Mano adwaro puonjo parents ni abro tiyo gi dho ngere, they should stop living their lives through their children. Wawe uru dak ngima kata wish ni ngima mane wadwaro kata mana career mane wadwaro chande ni koro nikech ok ne watimo mano nyathina emonego bed ni timre nadi. To samoro bende ok inyal laumu janyuol nikech gigi gin ga coping mechanisms kata defense mechanisms ma ng'ato timo unconsciously. Manyiso ni in sami timo cha ok ing'eyo in iwuon ni gimi temo ga impose kuom nyathini ni mondo tim kata ni mondo bed ng'at mitemo ga chuno nyathini ni mondo bed chande ok en gino ma en owuon odwa timre nade odwa timo. Nyathino bro dhi to bro chako kawo kosno nikech janyuol to ng'eny gi kipenjo gi tipenjo ni kosni titimo ga nang'o to wacho ni mam emano wacho ni mondo atim ang'owa dadi ndio alisema nifanye niende nifanye hii kosi. Koro kochope school kacha chande oyudo ka kosi cha onge interest ok donjne ok owinji gino kelo ne stress mokwongo. Mar ariyo onge gi ladha kata mana motivation mar time. Koro nyathino bro chako timo gigo obro chako engage e activities go as a form of rebellion nikech nuchuna ni mondo atim course ni class koro kodhi okadhi. Ong'e maber ni janyuol dala kacha chande ok ohero ni mondo o engage substance use kata mondo ti gi gigo ma redhego mamero ji. Koro mano kelowa namba 3 ipenjo ni kidienje mag mental health gi ere kaka gi affect ji age group ni. Nitie gino maluongo ni risky behaviors. Risky behaviors gin gigo kaka tiyo marach gi yedhego mamero ji. Kendo mar ariyo be en inappropriate sexual conduct. Koro iyudo ka nyathini odonje college first year ich mokwongo semako. Manyiso ni en coping mechanism samoro ena tabia moro ni obedo influenced gi peers. But kiduogo king'iyo piny kaka psychologist ibro yudo ni nyathini shida ni nochakore kuma nowuoke e ot kacha chande. Nitie gik mano ket kuome mano kodwa timo makoro miyo o react as a form of rebellion to the parents. Momiyo timo tabia moko magalagala. Nyathini duogo e ot odum kong'o. Nyathini duogo e ot en gi idhi e room mare iyudo njaga kata ashtray moro iyudo koket kanyo tipenji nyathini to nong'e gigi kanyo. Yedhe moko iyudo ot kanyo ma kata in pok nineno kaka janyuol to chako buogi ni to gigi to wuok kanye. Manyiso ni nitiere stress moro. This child is trying to communicate. Otemo ga wuoyo e yo mopogore nikech notemo wacho ni ok ahero kosni to wadagi winjo wachune ni mondo otim. Koro kodhi e school kacha chande to as a form of rebellion ochako engage e those risky behaviors. Mago gin yore mopogore opogore miyudo ka koro nikech the more magi engage those things tibrudo ka koro effects mag gigo e obwongo mare kod dende bro kelo mental illnesses, chandruok mag tuoche mag obwongo. To mago gik monego beni kaka jopuonj kata kaka jonyuol wang'iyo. Japuonj wach miwacho ne nyathi e class en ng'at moko ng'eyo nyithindo bedo gifted mopogore opogore kata wawach ni hapa ni mamake kanyo daktari kar pok kanyo gima pani jonyuolo nego mak motegno kotenre kod twagni ni thothne samoro nyithindo bedo kod dangni mag paro kata tuoche mag dangni mag paro ka wan wawegi kaka jonyuol ema wadhiro gie ka gigo mwatimo e alwora gi kaka jomadongo wan mo expose gi kata wan mwadhiro gi e chandruoge gi kata tuoche gi tok kwasedhiro gi ma waketo gi ma ok wang'eyo ni wadhiro gi kendo waketo gi e chandruok mag dangni mag paro. Ang'o madhi timore obwongo nyathini? Samoro otimo gini, samoro donje yedhe mamero ji to tiyo kode aming'a, samoro timo timbe moko mar nyisi ni ichuna to kabitimo odonje e weche kaka mag bayo mang'eny, weche ma koro tiyo kod yedhe mamoko makati nuon kaka janyuolo ki understand. Giko ne dhi bedo nang'o? Chandruok dhi bedo kanye? Kiki sude kidienye mar ariyo ni kodwa dhi gomba ka Dr. Levi. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school.
I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Anamora hinya, neno manav. To ere kaka nanyalo pimo ne manav. Ni ano kal meher manong'eyo choncha. Ingeni kuom ndalo matin mokalo, wan wakia kata kuma Vikram nitie. An aluor nikech samoro gima jadolo nowacho biro bedo adier. Yawa jaoda majaber. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo kwe. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo los go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Aninga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha dangni mag paro kuom rawere. Gima Dr. Juma wachonwa kidieny mokwongo ne chani thothne wan jonyuol ema wadhiro nyithindo gi e kona. Otemo communicate, otemo wuoyo kodi. Gimiti wachona ni okodony na maber. Ere kaka wanyalo time kanyakla mondo mi otimre maber. To thothne watimo dino itwa mondo mi kikwa winji to wadwa ni mondo mi tim kaka wan mwadwaro. Kopogore kod mano, daktari ni wang'iyo kacha yore mabende samoro gintiere e kweth mar rawere, ene group mar rawere kata mar osiepene. Ma abende donge nyalo changia nikech kara jonyuol dwaro dak ngimagi kokalo kuom nyithindo mano to understand maber. Pias kata mana rowere wetegi bende nyalo changia e dangni mar paro mar nyathi. Mokwongo nyithindo kata age group mar nyithindo ni en kuma gino mwaluongo ni friendship is very important. Friendship kata mako siep chande en gino ma nyalo keto pache mondo bed mokwe. Ka en nyathi manyako odwa no bed gi osiepene moko manyiri ma bende ginyalo gada interact go mbaka kamae weche mag. Ka en kijana ma odwaro osiepene moko magigo mpira kata ma ginyalo ga wuotho godo weekend gilimore gitimo assignment kacha gi kacha. Mano gino ma very important e social life mar nyathi manie adolescent kata manie iga machalo kamano. Koro mabiro kamae sama nyithindo gi oromo gik ma giwacho ok ung'eyo kaka janyuol, interaction margi magin go kaka ok ing'eyo gima opitiae. Nitiere kaka wawacho ni compliments and validation chande. Nitiere gik ma pias ne nyalo wacho ne ma nyalo bet moko dhi kode maber. Tiyudo ka gimo wachne no
nyalo miyo koro obet gi lack of trust in friendship ma nyathini chako isolate kata self-esteem ne dhi piny ma ochako isolate kata mane ot kacha chande okoda wuoyo manyiso ni nitie gimoro ma maybe nyathi wadgi moro nowachone e sikul kata nowachone kuma ne girome moko donjo maber kode. Mar ariyo, nyithindo bende gibiro mopogore opogore. Nyathi nyalo introduce to e puonj mar abro wacho gimoro kendo ka wang'iyo pias ka nyathi nigi skunde adek. Skul mokwongo en skul modhiye, teacher school. Skul mar ariyo en skul mar janyuol, parent school. To skul mar adek en mwaluonga ni peer school. Normally kama teacher school ng'eny moingo parent school gi peer school shida nitie lakini ok mang'eny ahinya. Kama parent school ema ng'eny moingo peer school to kod teacher school mano kuma wanyalo wacho ni stability nitiere. Kama peer school oingo teacher school gi parent school kanyo nitie shida. Kanyo shida ng'enye. Nikech peer school en walo to gi kethruok to gi olruok. Kawuono wan gi party nikech gin nyithindo gite ok ging'eyo. Koro jonyuol emomiyo ineno ka nitie ga fight kata mana nitie tussle moro between parenting kod teachers. Ni nyithindo ng'eny gin gi jopuonj, janyuol onge nyathi time motimore nade mobede gi nyathi gang'o. To sama waseketo parent school cha ema obet mapiny, iyudo ka shida mag mental health cases bro bedo mang'eny. Nikech nyithindo gi sama giromo gin peers, gidwa ni gimadh jaga, gidwa ni gi experiment gi kong'o, gidwa ni gi experiment gi sex. Obro dhi kacha omako ich, en jahigni 16 to ich momakono ok ong'eyo, ok onyal duogo go e ot, okia kako handle nyathi watne moro ma bende pache pok otiegre kabisa, nyise ni ejini nitie kaka inyalo ga tim. Iyudo ka gigi keto nyathini e stress mang'eny. Wacho ni emotional disorders nitie stress, ni depression gang'owa, anxiety. To magi gik ma affect nyathi. Nyathi nyalo dhi okacha to timo gimoro ma janyuol noko imagine ni nyathini nyalo timo. To mano timore nikech peer school en 80%, teacher school gi parent school odong gi 20, odong gi 10, en 10-10. Koro mago gik monego bed ni watimore nade? Wang'iyo. Peer no nyalo kelo shida mang'eny sana kuom nyathi. To gimomora daktari gimiwacho momora mokalo ni parent school onego bed malo moingo peer school kachiel kod teacher school. Teni kaka janyuol ma anyathini ka ber to onego bed ni in main dominant e ngima nyathini nikech inyalo gayo kendo inyalo tayo kaka dwarore. E psychosocial stages of development kata wacho gi dho ngere nitiere stage ma waluongo ni trust versus mistrust. Nyathi ng'at mong'eyo, authority figure mong'eyo mokwongo e ngimane en janyuol. Koro sama plant a trusting relationship gi nyathini sama pod kata pok ochako dhi skul chande, nyathino shida moro amora ma en go oko kacha chande, o trust ni ng'at mobiro wuoyo go en ng'awa, en janyuol mare. Sama mistrust no nitiere, to mano biro gi gigo, ere kaka wanyalo create mistrust e nyathi. Sama nyathi o request gimoro kaponi en nyathi mapod tin, mistrust gi trust gin gigo stages mapod nyathi kata pok ochopo 10 years kacha chande. Ka onge wachne ni baba, onge wabro koyudre to wabro timo nade? Wabro kelo. Sami wachone ni ni nitiere tiduogo kikelo chande, nyathi chako lose trust mare kuom ang'owa, kuom janyuol. Lakini mano mbaka mwabro go maybe chieng' moro nikech stages go ng'eny. Emomiyo wacho ni school mar parent cha onego bed ni en malo moingo mar jogi, nikech in the first teacher mar nyathino. Kibiro mi break that chain, nitie shida kaka shida no bro betie. Nitie gik ma nyathi ok nyal dhi wachone japuonj. Japuonj cha en ng'at mano dhi oyude skul kacha chande ma ok en janyuol mare. Peers, koro yudo ka shida moko nyal kelo ni janyuol nikech ok trusti, to konyal tero ne japuonj, obiro tero ne ang'owa? Ne peers ne. Peers bro advice gi pachgi, to mano kelo shida. Koro gigo iyudo ka kanyo kelo shida moro mental health kacha chande. Nikech gik ma gitimo kande nyalo bedo trigger towards mental health cases. Aneno koket gimoro kae,
teen mental health symptoms. Ranyisi makineno to bro nyisi ni nyathina ni entiere kod chandruok mar dang'ni mar paro. Mabende apani ma en kama jonyuol koro kawe maino mang'eny mokalo winja ni to gin ranyisi mage makineno kuom nyathini higni 10 nyaka higni 20 ka to nyalo nyisi ni entiere kod dang'ni mar paro. Daktari wachaki. Wabro chako wabro ng'iyo kaka substance abuse manyiso ni nyathi biro e ot to iyudo ka koro osechako tiyo marach gi yedhego matimre nadi mamero ji. Nyathi biro ka odum jaga kata odum kong'o to en nyathi matin ma kata mana en secondary school kacha kata koko donje college ene college kacha chande. Experimenting nitiere kendo nyithindo temoga mondo gi experiment gi drugs lakini samineno ka nyathino osechako emomiyo wacho ni biro yudo ka moko gin ga act of defiance. Nyathi timo gimoro mondo chwanyi kaka janyuol kata mondo communicate. Loss of interest to kapok awuoye mano abro ng'iyo the most important one nikech age group ni gin nyithindo mag sikul madhi sikul. Sama nyathi oduogo e ot tineno ka performance mare namba 1 indicator ni nyathini nyalo bedo gi chandruok mag dangni mag paro en ga decrease in performance mar nyathi. Intellectually kata nyathi manigi intellectually gifted manyiso ni nyathi ma sombe onge gimo disrupt onge gimo disrupt sombe en nyathi mobedo ga kosko A-, A-, alafu chieng' moro nyathini duoge ot tiyudo ka en gi B-. Nyaka penji ipenje ni to exam ang'o motimore manyiso ni nitie gima timore e skul kacha chande mamiyo nyathini either oko concentrate kaka no sebedo ko concentrate e class kata nitiere gigo motimore ok nyal bet ni penj ne tek ahinya mowuok e grade A obiro nyaka B -. Koro nyaka ing'i that performance decrease. Sama nyathi duogo chap nyise ni report form ni kanye result slip mari chal nadi mondo ung'i kaka result slip no chal. Mano en ga number 1 indicator ni nyathino nyalo bedo gi gino madango pache ma inyalo ng'i. Isolation obiro e ot en ng'at ma ibro nene sama ji dwa chiemo to biro to kawo chiembe to dok go e room mare. Nyathi bet e room all the time okunene gino ma bedi bro neno ma okondike ka hygiene mar nyathi chako lokre. Benyi luokri nyoro apana iseluokri kawuono law manyo rwako nyoro chae michaki nenego kawuono tema kinyi bro nenego kendo kiny. Moro bana no ging'eny abro wacho moko ma onge ka nindo mar nyathi iyudo ka nyathino either onindo mang'eny ahinya kata nindo chande okonindi. Nyathi bet neno TV nyaka saa 6 otieno 7-8 to kodhi nindo kendo kiny kuchiew we koneno TV ubro winje kowuok odhi maybe gimoro saa 7-8 kanyo. Sama ng'uchiew gokinyi cha uyudo ka osechiew otimre nadi oneno TV kanyo ero manyiso onyalo bedo no hero program no lakini nindo en gino ma very important yang'owa en gima nyathi. Kineno nyathi maneno TV kamano wik achiel pok nyathini oyudo nindo moro maber onego beni tang' kaka janyuol ni to ang'o momiyo nyathini nindo mare timre nadi chal kaka olokore no ero. Reason isolation nitie. Loss of interest nitie gigo ma nyathino ero maybe en ng'at mohero tugo pira en ng'at mohero tugo badminton ojawuok ga maybe odhi kata wuotho gosiepne moro godhiambo to duoge ot tiyudo ka koro magi gik moko timre nadi kata mane ot kacha nitie program moro thapki ohero neno thapki pod dhi mbele ohero neno iyudo ka ohero chenro no sana to chopo chieng' makoro chenro no dhi mbele to en e room ne kacha cha ok ochune kata ni mondo bione kata tim nadi mondo focus. Mood changes mood ne change tu samoro mor kidogo iyo wang' samoro owito gir nyawadgi kamano mago gik ma nyaka kisechako neno kuom nyathini manie igni modwa bet kamano. Moko bende gin ma very loud ma ng'ato bro neno piyo nikech sama wang'iyo tuoche mopogore manyalo affect nyithindo age ni nitie moro mwaluongo ni psychosis. Psychosis en wilruok mar paro mamiyo ng'ato bedo out of touch gi reality mare. Ma symptoms mag psychosis en ga ni gigo kaka hallucinations gi delusions kata confusion. Iyudo ka nyathini en ng'at moma tinde en confused concentration mare ni piny ma kiwuoyo kode to inyalo ga nyise ni inyalo ore gimoro
to chopo kucha to duogo penji ni to Ni rango ineno kata en ng'at ma en confused moko ji elewa seche mang'eny kata gik madhi mbele aluora mare okoelewa sana. Mago symptoms makineno kuom nyathi to nego be ni ng'eyo ni shida moro nitiere ma nyathini nyalo bedo kiwinjo ka nyathi wacho gigo mok make sense owacho gik ma deluded chako tami ni to nitie gimoro ma be nyaka wachi kaponi sa pok ong'adowa en ni jonyuol kata jogo modak gi nyithindogi stigma nitie onge janyuol ma nyalo bet mamor ka wach wuok oko kacha chande ni nyathine nigi shida moro kata mana thagruok mar dangni mar paro to mano iyudo ka koro ema biro kelo long term effects mag mental health e teens nikech ibet gi nyathi e ot ranyisi ma wacho kagi inenogi lakini nitie luoro moro ma in go kaka janyuol mok idwar ni mondo nyathini ikaw iter kuom psychologist kata psychiatrist mondo olerni ni to shida nyalo bedo kanye mondo ket nyathino e thieth manyiso ni stigma ntiere around mental health e teens to sama ikano nyathine ot mok ikele mondo okonye kata otimne screening mondo neni shida ni kanye biro bedo shida iyudo ka nyathini osechako tiyo gi njaga kata osechako madho kong'o tiwacho ni mano ena aole mar nyaki mabro kalo kikipuza egimitemo wacho no daktari nikech gino kipuza kamano to bro dongo mobro bedo koro obedo shida moro maduong' to gimoro achiel manigi tie gi tuoche mag dangni mar paro ni ok inyal pande aming'a wamake kanyo tuoche mag dangni mag paro inyalo wuondori kaka janyuol to kibi pande aming'a Kidieny mar adek en mari mondo migo mbaka ko Dr. Juma kik idhi mabor kata matin kik isudi. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum mar jiwo ting'o kod riwo ji omoke gi rumba kokwarawe blues Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ni pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Many people across the globe believe in Kenya. We must not be the ones who do not believe in our country. There are many people who have confidence in Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto siemo jod bura mag Kenya Kwanza ma owacho ni moko kuom gi osenyiso nyawo e tijgi mar chwalo agenda mag sirikal. We needed to leave them try to do their thing, but they were not aware that the police officers were crossing in on them. So as soon as they began executing their heinous act, the police were able to move in
and you can see the result of that takeout. Obila majuja omako ji ang'wen ma itudo gi nek mar chukdar moro matie ba moro manyo yaw manyien kendo magikwalo kong'o. Kigiko ywa junction kichiko yo Anjego ndara no rach miweni ng'ato ne wuothe gi kwer mar dhok kotayo koro purego kabira kiting'o oywago nungone oko winj maber nikech kikalo kode kanyo oneno ni samoro in driver in miriembo marach. Jo ohala gi jopiny ma Migori ogolo ywak ewi chal marach mar apeyni moko mantie kaunti no. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Intiere kod penjo mora kata kama diher mondo mi Dr. Juma olerni thuolo en mari. Namba wa mag simu nitiere screen mari, inyalo yudo bende kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata kokalo page wa mar penj laktar. An bende inyalo yuda kokalo Facebook page na en _Joseph mondo mi ilwar penjo duto te masamori nyalo bedo godo ne Dr. Juma. Daktari seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi kuom manyathi, okang' mokwongo monego bedni okawo en ang'o? Ni imanyo kony, wane kony, koro manywa, gonwa simu, kel nyathi e klinik mondo otimne psychological counseling. Nitiere tuoche mopogore kaka wacho chande, gigo kaka depression, wabro ng'iyo kiwango mar tuono kama osechope. Gigo kaka substance use, wabro ng'iyo kiwango ma nyathino osetiyogo gi yedhego mamero ji to kod effect ma gino osekelo nikech moko iyudo ka koro kaka wacho ni samoro gigi timore to waling godo kaka jonyuol ok wadwa yie ni mano gino timore e familia marwa to gigo dhi mbele ma koro kelo shida moko mathoth mopogore gi shida mano chakore chande. Iyudo ka koro maybe kata mana substance abuse osekelo psychosis moro. Daktari yena ka osimbo Mondi kati wadhi nyime. Omondi, halo penj laktar? Halo? Nenore ni tudruok ok ber ahinya. Omondi iwinjowa? Kanye mwadhi godo nyime seche mwamanyo simbo Mondi no. Onego bedni okang' mokwongo en manyo kony. Ineno ranyisi ka nyathini grades ge oselwar, nyathini lerne osedok chien, nyathini thothne thoro bedo kende, ok ochiem malong'o kata ochiemo saidi moigo kaka nochiemo cha, ok onind malong'o, oro nindo aming'a. Iyudo ka entiere kod gik moko manyalo chiji. Samoro biro kodum, kong'o kata nyasore kod weche makamago, many kony. Step number 1. Kanye mane wantie? Many kony. Nikech gino ok wawacho ni maybe maisha ma nyathi okale kende manyalo kelo hinyruok kata mana dang'no mar paro. Nyalo bedo ni nyathino en tuo mano nyuole godo mar dangni mag paro nikech tuoche mag dangni mag paro gi bende gin genetic, ginyalo bedo inherited giringe anyuola. Koro nyalo bedo ga ni nyathini ne en gi tuo moro kata mar schizophrenia, lakini schizophrenia yena mondo mi akaw simbo keyo wamake ka schizophrenia. Okay, yo penj laktar. Halo? Machiegni. Nyathi ma kumobede to onyira kende. To mar ariyo kosebiro ya skul to beda bedi room ne. Pengono chalo gima ne daktari tema lero kacho to room ne kuma ntiere nyingi ko bana wuokie. To ng'eny yudo kata komiye homework to mago do par kata ni mago no miye. Ma endi nyalo bedo nade to quindi jonyuol ariyo kinde beni kata wuoto yudo ka janyuol achiel kende mowinjo modong' to konyo ko winji bobedo mager godo ma debed ni ang'o makelo. Ma nyalo bedo nyathi ma jahigni adi? 15 kama ina 15 pa ng'wen. Kamano. Erokamano ahinya daktari. Owacho ni nyathino nyiro kende. Thoth no nyira kende to o isolate room. To janyuol achiel monyalo winjo moro to ko winj bende ok ochune. Homework boko ngi bende ok obadhe. Nyathino nigi a psychotic disorder. Wanyalo wacho ni en gi psychotic disorder. Kineno nyathi ma obet kumoro to nyiero kende to en piny ok obadhe. En gigo duto mowacho bang' nyiero kende go manyiso ni piny ok otimre nadi, and then o isolate. Psychotic ni nang'o? Psychotic disorder en disorder no mamiyo nyathi kata miyo ng'ato onyalo bedo onyalo bedo ni ok en in touch with reality. Koro gima timore ni nyiero no ena on. Daktari nyalo make kanya kawie simu machielo. Ageno ni bo paro ni wagi kanye. Wabiro paro. Halo penj laktar?
Machiegni penj laktar. Hello. Wawinji penj laktar. Anta dua penj laktar kali. Ne ngima kata magianyo. Nyape negi dan ma paro. Miyo janyuol okoseli koro gima wachi ke gini na experience. Daktari wacho ting duondi malo kiyie mondo wawinji maler. Hello. Daktari okuwe wach Nyasaye monego bed ni waketo nyithindowa e lamo ma en lamo maber marom mtakatifu donje. Kes moro ne an nyathina noluongo Maseno National School iwinja. Wawinji. Koro what happened kaluwore gi gik moneno katimore e Luo Nyanza nikech ogwen nyithindo monyuolo nodagi ni ok odhi Maseno kedo koda kawuok kode modagi matere skul moro Machakos ni Kabais. At the end of the day notimo maber. Koro samoro wan be wan jonyuol nyaka wa try to understand our children e wan ataka vipi tukasaidiana. Mogik wadwoko erokamano kod jodwak netimone de waher mar kwayo ja daktari no puonj maber kaeto gibed joma open ma ginyalo miyo ji counseling. Ni gin jok ma dakteche masani gin jok ma wanaongozwa na Roho Mtakatifu kibe to gidwa pesa kendo giyo pesa especially jowa manti kalimu pong. Koro erokamano, thank you. Daktari, agino ni jo line mogi kata kamano wadog chien e wach mar nyathi ma lorore room, nyathi ma thothne entiere kendo kotim homework, janyuol achiel kende momiyo luor moroko badhe kaeto waduoge case ma wantiere godo ne. Psychotic disorder gin disorders mamiyo ng'ato lose touch gi reality mare. Nyiero nyalo ga bedo ni nyathino winjo ka ng'ato wacho gik mafani e wiye kata ng'ato wuoyo kode to in ok ine gik ma onego owinje wiye goeko. To mago gin ga symptoms mag schizophrenia, nyalo bedo symptoms mag drug induced psychosis kapo ni en nyathino matiyo gi yedhe ma mero ji. Psychotic disorder gi kata bipolar en psychotic disorder nikech chopo kuma koro nyalo bedo ni nyathino yudo hallucinations kata mana delusions kaka mowacho no ero. Kwa wacho kamano kiwinjo ko wacho ni daktari nyalo yina ka simu moro. Ibo paro gite? Wabro paro gi. Okay. Hello, penj laktar? Ruth. Machiegni? Iluonga ni Jennifer. Machiegni? An gi nyamera moro tuo, osebedo kotuore to tuoneno itimo kata ok yudi to bende dhi adhiya. Koro pache wigni gik manyorumoni kochakore chieng' Wednesday, pache owilore. To osebedo ga konyisa nodwa dere, owe nyithinde, odwa dere nyaka gi nyithinde. Koro apenjo ni inyalo tuda gi onyina bor. Kinyalo oro na namba onyina bos kanyalo konyo nago kata ka daktari man kanyo no nyalo konyo nago ntiere kanyalo konyo na yud. Erokamano ya Jennifer timo mos makende kete mana ka akwatiko chenro ni Dr. Juma bro we namba ne tematek mondo mindik namba no mondo mi obi okonyi nikech thothne wabedo kod chandruok ng'ato bro gocho ni sini Ruth miya namba daktari mani bedo godo dwe mokalo kod weche makamano. Koro Jennifer maka kanyo daktari bro chiwo namba mondo mi ibindiki. Daktari waduok penjo kaka tibichiwo namba mondo mi Jennifer oyudi. Okay. Wachopo psychotic disorders kendo wacho different psychotic disorders mantiere. Ranyisi kineno mag tuo mochal kaka penjo mokwongo no wacho no ema wacho ni kel nyathine klinik mondo thiedhnige. Nitie management mabro timo ne nyathino mar thieth ma important en ni kele mokwongo. Penjo mogik owacho ni nyamin osebedo gi tuo to sani pache otimore nade owilore kendo sikono bodere nyaka nyithinde. Nitie namba moro mokwayo to kang'e ni en ng'a okwayo namba mar onyina boss ang'eyo onyina boss kata mari mondo mi oyud konyruok. Abro chiwo namba na kaka isewacho no ero. Nitie ng'at ma kol mar ariyo nowacho nyathi mane oluonge skul machielo to nyathino dagi otere skul machielo kato bang'e no tunoduogo timo maber.
chenro ni maybe wanyalo manyo time moro wabro nikech nitie gik mang'eny mokwang'iyo gigo mokwang'iyo gigo makelo manyalo kelo kata causes manyalo kelo mental health issues e teenagers kendo achiel kuomgi en bullying to bullying e school ong'eny age group no endo samoro inyalo chuno nyathi gi dhi e school moro to ken comfortable gi school no nikech samoro maybe odiochieng' mokwongo mano dhiye cha kato neno kaka to owinjo ko ken comfortable gi school chande onego bed ni wachiko itwa ne nyathino to ko request ni mondo change ne school to watimo nadi watem mondo walokne nikech nitie gima oseneno e school kacha kata motimore ne school kacha gigo kaka mana physical abuse awacho ni nitie gik mang'eny moko wuoye sana kendo kobeto e teens gigo kaka physical abuse kata sexual abuse nyithindo mang'eny nitiere ma undergo sexual abuse kata mana e ot kata mana kuonde ma gidhiye kamano lakini gibedo maluor mar timor nadi mar wacho gigi chando pach nyathi kendo nyalo miyo nyathi develop a psychotic symptom kata a psychotic disorder kata mana tuo moro amora mar dangni mar paro koro gik ma nyithindo marawere kale ng'eny moko ok wanyal neno kaka jonyuol nikech waonge kodgi seche duto moko ok wanyal neno kaka jonyuol nikech ok wadak kodgi samoro dak gi nergi moro kata samoro dak gi waygi moro to nitie gik ma gikale kacha school kitero nyathi e boarding ionge kode kacha japuonj ok nind gi nyathino e dom matron nitiere lakini seche duto ok ginyal bedo ni gin gi security mar 100%. Koro nitie gik ma ginyalo kalo ma onyalo bedo mobuok kata moluor mondo wachni kaka janyuol to kata mondo wachne japuonj to gini nyalo miyo nyathini dak gi trauma moro manyalo kelo shida mare e ngima mare maduong' mogik kendo madwa wacho mawacho kaduoko an ng'at mohero Nyasaye kendo wahero kanisa kabisa to ka wawuoyo e wechego mag dangni mag paro wawacho ga ni daktari thiedho to ruoth chango donge wabende walemo kata mana jothieth mabiro e klinik magwa walemo ne gidi lakini ka waselemo kata kapok walemo nitiere thieth mantiere ma nyaka tim thieth manyasani ma yath mimiyo ng'ato kata mana hocho mimiyo ng'ato to lemo no bendo kwa biwe chien wabro riwe kanyakla to ji wuotho kanyakla koro mano nyaka aeleza ne jonyuol mang'eny kik waket ni in gi jatuo e ot lakini in pastor ajuoga yore mopogore opogore ng'eny ma ji timo godo thieth dala koni kata mana town kae watemuru mondo watim gik moko e yo madwarore awachoga pile pile daktari ni kata rieko mar timo nonro mar ng'eyo ni tuo ni onego bed ni timo ne berndo kata yadhi onego bed ni timo magi ma Jehova Nyasaye machiwo riekono daktari thuolo emo maya wang'a daero mondo madhi nyime kod twagni kata kamano pono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mitwagni wagole studio ka watere okokocha inyalo yudi kanye namba ni mar simu bende kinyalo miyo gandawa namba na mar simu ka in gi nyathi kata ng'at moro amora ma nigi tuo mar dangni mag paro ng'at no madwaro psychological counseling ng'at no madwaro treatment through medication ng'at no madwaro rehabilitation mag substance use disorders kata mana tiyo marach gi yedhe mamero ji go namba 07 456 77 156 07 456 77 156 namba machielo minyalo goyo en 07 5 aboro aboro 10 232 07 588 10 232 nembnigo kigoyogi ibro yudo ng'at mabro mako simno kendo bro tuda kodi kendo wabro lalore Nairobi kae an gi clinics mopogore kuonde mopogore opogore clinic na mokwongo nitie Applewood Adams en building man Ngong Road kanyo kibire 4th floor ibro yuda kanyo kata kigo nembnigo ibro mi appointment Adams kanyo enyalo neni ko Inange Street Arrow House ni town kanyo CBD bende wanyalo rome e clinic makanyo to mogik wan gi treatment facility ma wakete jogo as inpatient miluongo ni Amrek Kenya mayudore Ngong kendo kanyo ema ka nitie gi jatuo ma wadwa ni mondo wathiedhe inpatient to wabro tere kacha wanyalo timo consultation Adams kata watime Koinange to watero nyathino iketo inpatient
Amrek Kenya. Koro go nambni go ibro yuda. Daktari aduok erokamano makende kuom kawo thuolo mar ibiro wago mbaka kendo wayaw pacho ogandawa jonyuol gigo monego bed ni ng'iyo mi watch out for maka pono neno kuom nyathi tinyalo chichni nyaka bedie ni entiere kod dang'ni mar paro. Jennifer ageno ni winjo namba kaka daktari ochiwe, ageno ni ndike mondo mi gochne mondo mi iyud konyruok kata mana okeyo manogo simu med twagni odhi nyime kod daktari kobo mi ler mathoth kaka inyalo timo. Aduok erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director na Lindsay erokamano mathoth, ne producer na Papecho Koth erokamano mathoth, ne in jahera mar cheno ni wakete mana ka mondo wamed puonjore nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.